Seneta e kaunti ma Narok Ole Kina oriwore kod jotelo mamoko e kwedo mokalo meko mar Alfred Keter e boma ma Nairobi odiochieng' manyoro. Ole Kina ne loso e kinde limbe mare ne anyuola mar Eric Shiheni, rawera ma nyocha owito ngimane e kinde ng'anyo mar Gen Z e kaunti ma Narok. Bende oseyo mokalo jood bura mawuok e kauntino manjo osiro paro mar omenda ma higani e od bura koko ni gin emomiyo rowere owito ngimagi. Eric Shiheni nyocha owinjo sidho osimbo mar tieko sombe e mbalariany ma Nairobi, lek ma kata kamano ne ok ochopo kare. Kiongozi mmoja ambaye katiba imempa ruhusa azungumze, aseme opinion yake, anaitwa Keter, anaenda anafanya nini? Anakuwa abducted. Na umesema katika hiyo katisi kanisa ati hakuna mtu atakuwa akishikwa tena hivyo. Kwani watu wa Mungu, acha niwaulize, kuna kwanga na kanisa ya shetani na ya Mungu? Hao viongozi wenyu ndio wamewaletea hii shida yote. Hao ndio walienda kupiga yes. Saa hizi tuko hapa wote tunaomboleza kijana ambaye si ugonjwa imemuua, ni risasi ambayo wewe ndio umelipia ndio imekuja kumuua. Na ningeomba serikali, ule aliyempiga askari, ule aliyempiga angechukuliwa hata hatua, kwa sababu mtoto wangu hakukuwa na silaha yoyote.